E weche matimore aluora mag counties wa ma Kaluo e county ma Kisumu, chenro mar chako uso e chiro ma Uhuru Business Park e chuny boma ma Kisumu dhi chakore ayanga machiegni. Kaluore kod city manager ma Kisumu Migosi Abalawanga olero ni nitiere kaka idwa ket lai makare ewi kaka johala biro yudo thuolo noero mar chako ohala e chiro noero mabende tingo johala 5,000 aka ichako gi jogo mane odara kuonde gi mopogore opogore mag tich. E seche mabende otwaka kod od fwambo marwa mar Lolwe TV, Abala ogolo siem ne jodaka mapod oketo dhok kwayo e boma koda peini ni biro maka dhok makamago kendo ibiro tera kuonde go eko miyang'e ring'o. Otieko koloso ewi ber ma jopiny biro neno e romonoero mar Afri-Cities madhitimore dwe mar 5 higa manyien e boma ma Kisumu. Nitie joma idhi kuong miyo kanyo mano mukgi gi luang ni win ma Takambalane. List no ni county commissioner koro kose ywe maber to joge midhi kuong miyo nafas. Koro nafas modong outskirt kore kibuketie. Wadwa nafas modong kama mudhiketi wadwa focus on Nyamlori, Apindi Street, gi Garissa Lodge mondo giyud space e kanyo. Chiro no nyalo kawo karibu ji 4,000 kata 100 kata 5,000 ma di bedo accommodated mondo ko bedo active mondo hala timre kanyo malongo. Koro mane process mondo chako gi jo Department of Housing and Urban Planning, jo Department of Kenya Railways kod jo County Commissioner. List mar County Commissioner ok nyal kala 1,000 ginji matin. Koro gili kawo sheds modong, spaces modong mai outside ma market to wadi kaka county wadi keteji. Igeni cleaning and list wati mobile biometric system. Wadi kawo kila nyaka fingerprints. Koro unge monkey business ayigani.